Jodak e sub-county ma Suna West ahinya e kadak ma Oruba yuago medruok mar rochruok mag arita kwe e gwengego ka giseyo tend arita kwe kuom yulo e tich. Jojuma miyowa ler mathoth. E kinde ma dwe achiel ka jodegwego mag Oruba e sub-county ma Suna West e kaunti ma Migori ok osebedo kod kwe nikech rochruok mag arita kwe. Moko kuom oganda osekwal mwandugi ka moko bende osewito ngimagi. Kamano motim machiegni en tich ariyo mar jumani ma ng'ato achiel ne onegi kendo ringrene ne obole gi ngapaya ma wuok boma ma Migori ka ochomo namba. Nek mar rawera ni pok oyangi kod obila gima ne okele ka chich moro amora bende kod pok omaki. Neno ka sani weche mag security ok ber kendo arita mar kwe ok osebedo maber. Nyocha ka ne ng'ato yud konegi e area mar namba onegi kendo oweye mane tie ndara. Gilak gari manyalo konyogi mondo mi okonygi weche mag security. Janyuol mora mora mokao mong'e ni wuode en jakuo ok odwan wakawo chik twakete lwetwa. Jakom ma bunge la wananchi e kaunti ma Migori Charles Osewe obende jadak e gwego mag Oruba wacho ni gidak ka gionge kod kwe nikech rochruok mag arita kwe. Osewe wacho ni gisebedo ka gigolo ywak margi ne tend arita kwe e gwengego, kata kamano ongo kang' malong'o mosekaw mar resogi. Wasabedo gi issues mag kwelo mag kuo area mag Dip gi Oruba. Ituro ute johala kendo ikwalo gik moko to polisi oleng. Kigo simu to gikone ni gionge gari. Koro en japiny mondo miyo many ni polis gari koso polisi monego bed ni rito japiny. Wadwaro ni issues mag security mondo kawe yo motegno kendo wakwayo county commissioner ma Migori ni mondo miyo ng'iye wach ni kendo wuo gi jo Suna West motegno gi OCPD ma Suna West. Pand piri ka wabedo gi issues mamoko ni jok moko gombo mondo pand jok matimbe gi richo. Wabiro gola, wabiro flash gi out mondo division ni obed kama ber ne kata ne joma nyalo timo business. Jodagi moro wantie rawere matindo mamoko kuomgi pok oromo kata higni 18 masani onore e weche go mag kuo. Gin makoro miyo jodak odak kod luoro mokalo. Nyithindo bendo bukro wewe sikul ma nyithindo wuotha kamoro nitie kanyi luongo ni base kuonde moko iluongo ni Osaka. Nyithindo beta kanyo gi madho mana njaga gitimo mana weche moko mago yoma giwe sikul. Tiji chief en achiel mar ng'eyo ni to be nyithindo dhi sikul e yo malong'o. Mane tij serikal mondo mi nyithindo ge tije malong'o gidhi sikul to jogo mok dhi sikul gi make sure ni gitimo pedha maber. Odo nitie vijende moko magolo headlights magin security lights mantiere barabara mochiko Oruba kendo madhi nyaka Catholic. Ng'ata mabro yudo katimo gima chalo kama wabiro kawo ne action maber thara kech ok wabitugo ni sirkal golo gik moko kendo mondo kony raia to jok moko kethogi. Ywak bende nitiere ni moko mobile kaunti ma Migori koro yule tich ka moko bende cross dak kuom higni malach kendo koro ging'iyo kod oganda bende koro gitim kata tijgi. Okoningo police obed kumoro kuom igni mang'eny nikech wayudo ka most of them sani wuok e police post gimadho mana changa e kor gweng. Gimanyo mana monde jok mosetho ema gidhi gitero ma bende ka giyudo ni itamori kata nyuola no tamore nitie ng'ato mabe laro kodgi to koro in ijing'oni mana cases inyalo goyi inyalo keti e police post iyango ni case moro. Koro gima neno ni police post okoningo bed ni iketo e peace gi kwa muda mingi sana. Oningo ketgi e duration matin tilokogi. George Juma, Ramogi TV, Migori.